Erokamano wachako wadoga ne ir Senator Eddie Oketch, en Senator ma Migori, wachako wayude yor mbui kendo. Senator kane pok mbui ong'ado wa penji ni upango gini nang'o nikech ang'eni in machiegni kabisa gi jakom kendo usumoru paro. Nikech tire joma wacho ni koro sa oromo ma onego we piny owacho dhi adhiya mbele nikech koro nosesogi e ot maduong' gwetao bo gidwa gwetao. Udwa timo gini nang'o? En ng'anyo nyaka karang'o? Koro ing'eyo ni kapok ing'iyo chieng' ma weche gi ginyalo rumo, Trevor, nyaka ing'e ni to wach mane maduong' mantiere mesa momiyo weche gi dhi mbele. Gi dho ngere aparo ni gima jakom Raila Amolo Odinga oketo thuon wach maduong' kabisa en wach no endo mar gima luongo ni electoral justice. Tiende ni ka oganda ogo ombulu, to ombulu chino nyaka bed ni nigi maana, nyaka kwane modhi kuno eno midware. Koro kaluwore gi jogo eko matiyo e IBC, mag begi ne jogo eko makwano ombulu, manyiso ratiro mar ombulu, ka ng'ato wuok e IBC to wacho en owuon ni gimomiyo ombulu nokodhi maber en ombulu nokokwan kata ne kuro wach makare. To tiende ni koro wach no ema nyaka koro los motegno kabisa en ni ka ji dhi e yiero ma 2027 nyaka yiero no endo bed yiero madimba. Manyiso ni onge yiero ma 2027 ka yiero ma 2022 ok olos mobedo makare. Kaluwore kaka jo IBC go eko wuoyo ka golo kwan mopore kaka kano maparo e higa mokalo. Koro mi aparo ni weche go eko borumo mana kopo ni oyud yono endo ma achiel kuom gi en ni jakanyo no ma jo IBC bino Wafula Chebukati nyaka duoka adieri wach ni gino endo ma whistleblowers giwacho be en adieri nikech nyaka sani endi inyo ka ji wacha moko ne siasa mar usuru en siasa makama to onge ng'ano ende sirikal kata jogo eko mantie manjetiyo Chebukati mose duoko wach mowacho ni yawa data ma nyocha jo whistleblower gologi ni kare kosok ni kare. Are they authentic or are they not authentic? Gi dho ngere. Koro miyo nyaka mano bed addressed. Ka mano ko bed addressed, to en na gima bodhi dhi mbele kamano mababu thiko mbele. Mana miyo ka jakom Raila Amolo Odinga nicho wacho kata mana erali manjo wan go Jakaranda ni sani endi wabro karamono jo Commonwealth ka chiro jo UN obiro timane audit ka sirikal ok yie mondo tim audit yiero mancho kalo eno mang'ia gulu mar yiero ni endi to be gigo eko mantiere iye be gin gik mochomo yo kata gik maler. Kana sirikal maber to kar keto ji ni pod dhi maandamano gieki sirikal ne yie titima audit ni yiero ni mang'iye manyirni maber ni nyicho dhi nang'o kaluwore gigo eko mantiere agulu no endo ma jo IBC nyicho wuoye. Ka onge to ng'anyo go kapani bodhi dhi mbele nyaka chieng' gigo eko ng'iwangi maber ma walos wach no endo mar gimono electoral justice mondo ka jogo ombulu to ombulu igo makare. To moloyo ang'eyo ni baba Raila Amolo Odinga bo wuoyo kibira kendo chieng' Jumapil obo miyowa kendo kaka wadhi tiyo e ndalo mabiro kata wige mabiro ariyo kata adek mbele ka endi gi kuma Kenya dhi dhiye. Mano wach mani e lwete kendo mano ratiro man momiyowa kaka jatendwa. Lakini an gima ng'eyo kaka Eddie Muok en ni ka en wach mar yiero mokochomo yo to nyaka wach mar electoral justice bed solved eka wach no nyalo rumo. To Senator